Jaod bura ma Naivasha Jen Kihara onyiero chenro mar twak ma jatend piny William Ruto otele mar golo paro machwalo piny Kenya mbele e yore mag dongruok kachopo 2060 kowacho ni chenrono itimo mana mar umo kit telo marach ma jatend piny Kenya osebedo godo. Jaod bura nowacho ni twak ma kamano oketi mar umo mibadhi mosebedo ka medore pacho ka, nek mar oganda to kata mana lal mane duond bura mar jatend piny yudo e kar chung' od bura mar Okalau bang' DCP ombe gi ombulu e yierono. Kanowuoyo Naivasha e kinde romo gi jolar kombe gi duond bura mar DCP, nowacho ne jotelo mathoth bende gi sani osewuok e duond bura mar UDA kaluwore gi telo marach mar jatend piny. We are happy when they say that. It means they are fearing him. He is a man of the moment. He's a man of the moment. He is the one they fear. Yeah, he has given them a run for their money, like happened in Okalau. So, in fact, this 26th division of the president is trying to drown us from celebrating the Okalau win, because that was the best thing that happened to this country. Jopiny e gwenge mopogore opogore pacho ka